jopiny bed jomotang' kendo giwuog e din mar galruok migalo gi weche moko matindo tindo to gik madongo iyako. Adwa ne japiny kamoro amora mowinja ong'e ni bilion achiel oting'o milion 1,000. Kunyalo go ne kanisa arambe muger kanisa gi milion 3. Tiende ni kama bilion 3 nitie onego bed ni nyalo gere gik moromo kanisa na 1,000. Mano ma kaka ubro ng'iyogo. Mar ariyo adwa dok ne MCAs. Awinjo ka pile pile jopiny wuok dhao ni MCA makama ok ti, MCA makama ok ti. Adwa nyisogi ni MCA onge pesa mora mora ma sirikal okete lwetgi ni matinego jopiny. Onyalo mana de kwayo governor ni koro wa time uru budget modok koni. To koyudo ka governor bendo kawo assembly mosoyo fuku, onge gima de time in MCA achiel. Nikech bende kilo kaka kandu ka Homa Bay no nyisgi governor no nyisogi ni ane otiko mibiro dok go to abe ane pesa mibiro campaign go. Koro MCA mane ma wang dang pingre gi governor iwacho no. Mar ariyo jotelo thothgi wacho ni miya uru joma nyalo tiyogo. Kiwinjo kama gwanda wecha imanyo ng'at moro ma samoro kata nyinge kiandiko maber. Mane ma governor dwaro nikech mane mo nyalo tiyogo. Tiyogo tiende niya atiyo kodi kaka ane madwaro in pachi onge go mara mitiyogo. Omiyo nyaka wawe kaka jopiny kineno ka jatelo moro mamalo dwa miyi ng'ama itiyogo, ng'ama onge pache, tamrine ma in wuon kura mondo igochne ng'ama ditiyoni, ok ng'ama ditiyone jatelo mamalo. Omiyo jopiny dwa ni mondo waayie galruok, mondo wachom piny tir mwakoni ng'ama kama en mwadwaro. To ok nyal bedo ni wan wa jomipango gikoni nomiwa omiyo ng'a omiyi to kura no omiyi kendi ka gionge. Omiyo go kura ne ng'ama ditiyoni. Kaeto wae din migalo mar galruok ma ng'ato biro nyisi ni dong' nuneno ka kelo ndeke ufuyo Homa Bay. Ndeke to biro kelo ni moge mesa nang'o? Nena ndege. Nitie gik moko ma onge economic value, nitie mana sentimental value. Wamor ni no kel devolution Homa Bay. Mano ber johala no yudo pesa. To ka devolution no se ban modhi, wabiro yudo ka gulu mar lose pesa odhi kata milion 200. Milion 200 ni noromo chulo pending bills mano Homa Bay kate. Naneno ka githin kabisa. Mangama pending bill ne duong' moloyo en 5.9 million. Moko nyaka nus million. Pending bill ni tok nyal chul to pesa mar loso nyasi after nyasi, miel after miel to nitie. Mae momiyo jopiny nyaka wawuog oko mwatamji. Kineno ka jatelo chuno gi ng'ato, mano ng'ate mudhi tiyo kaka dwaro. Giwachni mogi ka mwede. Ka kamano oganda luo kamoro amora ma untie Nyasaye ma ono gwedhnau. Chieng' maonge to unu ywaga unu para sayo gwedhnau oganda luo. Erokamano ahinya. Ionge dwa dhi kanyo Owidi. An osemiya suda. Erokamano ahinya Owidi, Nyakwar Mgajwang' mano mwalimu Owidi